Eseche mane piny ngima hingo odiochieng' thidhna kata World Wetlands Day oyangore ni kuonde mag thidhna manie kaunti Homa Bay ojwang' kendo jopiny donjore kuondego ka gitime chenro mag pur kod gedo. Bad migawo mochung'e alwora e kaunti no ka omakore gi migepe mamoko singo biro neno ni kuonde mag thidhna manie kaunti no oriti e yo makare. Ali Abich miyowa ler. Kaunti ma Homa Bay ne oriwore gi piny mangima e hingo odiochienge kuonde thidhna e nyasi mane obagi e kar thidhna ma Ondago e kar chud bura ma Karachuonyo ma en kar thidhna maduong' e kaunti. E kinde nyasi ma kamano ne oyangore ni kar thidhna no ojwang' kendo jopiny ma odak e alwora no timo e chenro mag pur e tok chik ka jopiny moko bende yako e lope kendo gede kendo sani thidhna ma Ondago tuo bang' kane otia e mach gi jogweng'. Laktar Joash Alo en jatend migawo ma ochung'ne pi kod alwora e kaunti ma Homa Bay. Thidhna en gima ber nikech pi mawuok e thidhna en pi maler ma thidhna no chungo pi kendo en pi makonyo oganda e yor modho kaachiel kod tedo to koda gi le. Wach maduong' machielo en ni e thidhna bende jopiny nyalo yudo chiemo. Aina mag chiemo minyalo yudi e thidhna en kaka rech mar kamongo kaachiel kod mumi. Nyithindo matindo bende nitie winje moko magisoma asoma to pok gineno gi wang'gi kaachiel gi kute mopogore opogore kata thuonde magi dak e thidhna. Omiyo thidhna en gima duong' ma jopiny nyaka riti. Jatend migawo no okoni piny owacho mar kaunti oseketo chenro makare mabiro neno ni kuonde mag thidhna te manie kaunti oriti ma jopiny ok odonjore ni kethogi. Wasechano ni thidhna duto manie kaunti wabiro dwa ni mondo oriti e yo makare. Nachiel, jopiny ok onego ged machiegni kod thidhna. Jopiny ok onego pur machiegni kod thidhna mamiyo lope duto yweyore to donjo e thidhna. Wach machielo en ni nitie yiende machalo dundu gi moringa ma wanyalo pidho machiegni kod thidhna mondo mi pigno omed bedo maliw. Nyasi ma kamano bende no yuore gi director ma ochung'ne rito alwora NEMA e kaunti ma Homa Bay Josiah Nyandoro manokoni migawo margi no biro neno ni kuonde mag thidhna te manie kaunti oriti. We are indeed enforcing the wetlands regulation of 2009, which demands that no person shall undertake some activities within the wetland area. We intend to have a serious engagement with Water Resource Authority and also the county government so that we do pegging. Pegging encompasses measuring the distances from the water body or from the wetland to the area where human beings should be able to survive. And that way we shall be able to ensure that all the people who are within the wetland will be requested to vacate. Jogo ma ochung'ne rito alwora bende okone gibiro tiyo machiegni kod piny owacho neno ni kuondego eko mag thidhna oriti. Koso ng'eyo osemiyo thoth jowa ok ong'eyo ber mar thidhna. Koro wan kaka riwruok mek piny owacho kwariwore kod county government kod national government wawuok oko mondo wapuonj jopiny ber mar thidhna. Wabed gi loso gi kod lalruok ni en gigo mage ma wanyalo timo mondo walos thidhna marwa makethore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.